ndeke pacho ka oyango wuoth ma achiel kachiel kowuok e boma Mombasa nyaka e piny mar Dubai. Koloso e nyasi mar yango wuodhno e alap ndeke mamoyi e boma Mombasa, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho ni okang' makamano dhi gero ochumi ma pacho ka gi mano mar dho wadh nam chumbi. Ndeke mag Kenya Airways biro piyo ding'wen e juma e piny Dubai kowuok Mombasa. Mor kod ilo e dho wadh nam chumbi en ranyisi ni chenro mag iko wuoth madhi e piny Dubai ne ochopo e giko mare ka kambi ndeke mar Kenya Airways otudo piny Kenya gi pinje mamoko. What the airline means is we are able to open other countries for a lot of opportunities, whether it's trade, it's tourism, you think cargo, and you always want to do that with a non-stop flight. So it's okay that many other carriers fly here, but remember they take you through their hub. For us, we connect you, and we will strive to connect passengers to key destinations non-stop. And Dubai is just the start. We will also evaluate other destinations. Jokanyo e sekta mar limbe gi ohala owacho ni mae en okang' mabiro jiwo kinda mag timo ohala ma pachoka e mesa dongruok mag pinje mamoko. Kutoka COVID ije, huu ndio mwaka wenye tumesikia kuna tofauti kubwa. Kwa sababu tumeweza kujaza mahoteli pale Mombasa, tumejaza mandege, KQ ikiwa ni shirika lenye sisi hutumia sana. Leo hii tunaongea 70% tumefika. Maana tumeweza kuongezea 1,100 ya watalii kwa kipindi cha miezi mitatu peke yake. Kwa hivyo tunaona utalii umeimarika na zaidi utaimarika hasa wakati huu tunafungua na kuachilia ndege ya kwanza kutoka Mombasa direct to Dubai. This direct flight is going to make our coastal region very competitive in terms of the tourists from Europe and also from Asia. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua nogolo singo ni tend piny owacho otemo kar nyalogi mar neno ni riwruok mar ndeke ma pachoka biro dhi e okang' mamalo moloyo. This may be a first for Kenya. There are many other flight options connecting the coast to the outside world. We therefore must be very innovative to build and sustain not only the flight but also the customer base in hospitality-linked sectors. In this regard, we will be formulating a progressive aviation policy that will see the modernization of our operations, improvement of our infrastructure, and enhancement of connectivity. Sio ni hii moja peke yake tumepigia kongole na kisha baada hapo tunanyamaza. Tunataka tuweze kupata zaidi na zaidi. Jariem ndege ma KQ 306 Kavit Devi oyudo bendera mar chako wuoth ma ayangani. Wuoth mane okaw seche 4 mondo ochopia lap ndeke ma Dubai. It's always our pleasure to just see the passengers happy. Flight has been very nice being a maiden flight and we have really enjoyed. Geno en ni wuoth machal kamae biro medo kwand jolimbe e dho wadh nam chumbi gi piny Kenya mangima kendo mano dhi dongo uchumi ma pacho. Betty Juma, Ramogi TV.